Homa Bay. Kaunti ma Migori ochako tielo mar adek mar ndikruok mar jopur, chenro madhi kawo kinde kata thuolo mar jumbe adek. Kaunti ma Migori geto ndiko jopur manyien maromo 20,000. Jo Juma nigi mathoth. E chenro ni mano yawa yanko jatend migao mar pur, pith jamni kaachiel kod re kaunti ma Migori. Piny owacho mar kaunti ma Migori geto ndiko jopur maloga na 20 e kaunti mangima. Kwa ne serikal ka gikelonwa gima ber kama to obedo mayot kuonde duto, nyono ka thoth ji kia kaka joma tigi jodongo pod kia yor ndikruok mar jopur. Or you have a telephone number that you provided that is no longer functioning now, or you had at that time you had 5 acres of maize, now you have upgraded to 8 acres of maize. You want that detail changed, this is the opportunity. E tielo mokwongo kod manario, jopur maromo 174 noyudo thuolo mar ndikore kaka jopur e chenro ni. Jatend migao mar pur pith jamni kaachiel kod re kaunti ma Migori Lucas Musenda wacho ni bedo kod kwan mar jopur dhi konyo piny owacho mar kaunti ma Migori e chiwo kony mowinjore ne jopur ma oting'o miyogi kata kothe. We have a very elaborate plan to provide agricultural inputs, especially seeds. We are able to provide seeds worth 3.6 million Kenya shillings. But this financial year, we have lined up way over 15 million Kenya shillings. And we are not only going to provide maize and bean seeds, we are also providing seeds for sunflower. Musenda wacho, ndikruok ni bende dhi konyo piny owacho mar kaunti ma Migori ng'eyo kothe ma japur ka japur koro pidhe kaunti ma Migori mondo eka gichiw kony mowinjore. We know who they are, we know where they are, we know what enterprises they are involved in, so that we can be able to customize our extension services to reach them and to serve them much more effectively. Jopur moyudo thuolo mar ndiko e chenro ni wach ni pod giyudo pek e yudo mbolea ka gidwaro mondo koro piny owacho koro keti kuonde michiwo mbolea machiegni kodgi. Kwa dhi kawo mbolea wayudo ka line en marabora, japur en ng'amodich monego beni seche ne duto kawo ko oloso puothene. Tiyudo ko kawo ndalo ariyo adek kodhi kacho yudo ka mbolea koro koyudi. Ne gikel yore ma wanyalo yudo go gino as kata mana as per locations kata sub location. Modhi kawo mbolea onego giwewa thuolo mondo wakaw ga mbolea gi mor. Ok ni gikasonwa iye kabisa makata ko wadwa kawo mbolea to wayude yo moro maber. Redemption of vouchers by our farmers should be happening at the agro dealers. But agro dealers are spread across all our 40 wards so that it becomes easier for our farmers to be able to get fertilizer. Migao mar pur e kaunti ma Migori chiwo siem ne jogo mosebedo kaka mbolea ma ichiwo kod piny owacho nengo moyweyo kendo uso gi kendo ne jopur e nengo mamalo. We have received information as well that there are cartels, there are brokers who dare go to the NCPB stores, pick fertilizer and begin selling fertilizer to farmers at a higher price than 2,500 shillings. Jopur e kaunti ma Migori jiwo mondo rwak chenro mar dongruok ma ichiwo kod piny owacho ka bende giket mainogi e puro chiemo moromo. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Jokanya sekta mar chwalo kumba nigi geno ni sekta no biro medo timo maber kata bed ni kinde osebedo matek. Giwacho ni dongruok mar atamalo 10 oseneno e higni 3 mokalo ka giloso Mombasa